Wach ma kawuono wan go en ni to oganda oseketo ikruok machalo nade? Odiochieng' ma kiny, grube mag siasa bago chenro mar campaigns maggi mogik kaluwore koda chik onge campaigns mabiro kalo odiochieng'no ero ma kiny gima bende koro nyiso ni wachopo e kindego eko mag yiero maduong' ma ibiro tim juma manyien. Migepe mopogore oseketo ikruok makare. To in kaka ja Kenya, iseikori machalo nade ka opogore koda gigo mibedo godo? En ikruok mane ma iketo ne luto ombulu kochopo chieng' tich ariyo mano mar juma manyien? Mana kamano nyakwar Ramogi, ma en nonro ma bende ne otim koda riwruogno ero mar Uraia, ma bende ne ng'iyo ikruok ma oganda jo Kenya oketo ne chieng' luto ombulu ma chieng' tich ariyo juma manyien. Penjo mokwongo en ni to bende in jago ombulu? To ka dipo ni in jago ombulu, bende ibiro luto ombulu chieng' tich ariyo? Penjo no mine atamalo pradek kod pradek prochiko kod adek osendikore kaka jogo ombulu ayanga. Kata kamano, mana atamalo praboro kod abich kende ema nigi geno ni gibiro luto ombulu kochopo chieng' tich ariyo. Atamalo mar chuo 98 ondikore kaka jogo ombulu. Kata kamano, atamalo 93 kende ema bende wacho ni gigeno mar biro chopo kendo luto ombulu chieng' tich ariyo. Nyakwar Ramogi, ma en ikruok ma bende ne openj oganda kapok chenro mar yiero ochopo machiegni. Penjo mar ariyo en ni bende iparo ni koko nyalo biro wuok e kinde kata tok yiero? Koko mitudo koda siasa. Kane openj penjo ni thoth oganda nigi geno kata nigi yie ni koko mitudo koda weche mag siasa ok bi bedoe e yiero mar higani. Atamalo mar mine 77 nowacho ni koko ok nyal bedo. Chwo atamalo 75 bende noduoko ka giwacho ni koko nyalo biro ok nyal biro bedo tok yiero kata kinde yiero mar higani nyakwar Ramogi. Mano nyiso nang'o? Nyiso ni geno nitiere ni yiero mabiro timore chieng' tich ariyo ibiro tim e yor kwe kendo oganda biro luto ombulu to dok utegi ka girito duoko. Penjo moro en ni magi gin atamalo mar ji moyie ni IEBC nyalo timo tije ang'wen gi. Tich mokwongo en ni IEBC nyalo neno ni yiero tim e yo manyangafu. Mine atamalo 12 kende emoyie ni IEBC nyalo timo tije mar neno ni yiero tim e yo manyangafu, e yo makare. Atamalo 13 mar chuo ema bende paro ni IEBC nyalo neno ni yiero tim e yo manyangafu. Bende mar ariyo en ni to bende IEBC nyalo kwano ombulu e yo makare. Atamalo 10 mar mine wacho ni IEBC nyalo timo kamano e yo makare, ka atamalo 12 mar chuo ema nigi geno ni kwano ombulu e yo makare inyalo tim koda IEBC. Bende penjo mar adek en ni to bende IEBC nyalo lando duoko ma adiera. Atamalo 77 mar mine pacho ka nigi yie kod IEBC mar lando duoko ma adiera, ka atamalo 75 mar chuo ema nigi yie ni IEBC nyalo biro lando duoko e yono ero kata duoko no ero mar adiera. Penjo mar ang'wen kaeri en ni to bende IEBC nyalo puodho jolar kombe mag siasa. Atamalo 58 mar mine oyie ni IEBC nyalo timo kamano, ka atamalo 60 mar chuo ema oyie ni IEBC nyalo puodho kata nyalo puodho maler jogo eko ma bende laro kombe mopogore opogore. To ere ber mar goyo ombulu? Goyo jomoko mine atamalo 47 wacho ni oluto ombulu nikech mano en ratiro mare kaka ja Kenya. Ka bende chuo atamalo 49 bende wacho ni ratiro margi mar luto ombulu ema bende biro miyo giwuok oko mondo gilut ombulu. Mine atamalo 35 wacho ni giluto ombulu nikech mondo mi giyier jok manyalo kelo lokruok e ngimagi. Ka atamalo 47 mag chuo ema bende wacho ni giluto ombulu mondo mi jotelo okel lokruok e ngimagi. To jomoko kata mine atamalo 28 wacho ni ka giyiero joma kare to biro kelo lokruok e pacho kaeri duto. Ka atamalo mar chuo 29 ema nigi geno ni luto ombulu biro kelo lokruok e pacho kaeri. Ber mar go ombulu en ang'o? Mine atamalo 18 wacho ni ber go ombulu en ni oyiero jotelo kata jatelo ma bende biro tiyo maber. Ka chuo atamalo 20 ema neno ni ber mar go ombulu en neno ni oyiero jotelo ma bende biro tiyo maber. Atamalo 12 mar joma mine wacho ni ber go ombulu en kelo lokruok ma gidwaro. Ni po ni ogo ombulu to obiro yudo dwokruok modwaro kaluwore ni oyiero jatelo ma odwaro. Atamalo 12 mar chuo be nigi paro machalo kamano. Koso go ombulu en koso yiero jatendi. Atamalo 11 mar mine paro kamano, ka atamalo 13 bende paro ni kadipo ni ok oluto ombulu to koro obiro keto thuolo no ero mar koso yiero jatelo e pacho kaeri. Miwa pachi ewi wechegi. Magi gin weche ariyo ma bende ne openj oganda jo Kenya kaluwore koda weche mag luto ombulu. Wach mokwongo, oganda ok onego yier jotelo ma chin mibadhi osemieno. Kata obedo ni gisetimo maber e sirikal. Mine atamalo 71 nowacho ni noyie gi wachno mawacho ni oganda ok onego yier jotelo ma chin mibadhi osemieno ka atamalo 19 to nodagi wachno. Bende chuo atamalo 73 ne owacho ni en gima kare mar yiero jotelo ma chin mibadhi osemieno ka atamalo 16 nodagi wachno. Penjo mar ariyo, oganda onego yier jotelo mosetiyo maber ne sirikal kata obedo ni chin mibadhi osemienogi. Mine atamalo 30 oyie gi wachno ka atamalo 58 to otamore wachno. Chuo atamalo 27 bende oyiere koda wachno ka chuo atamalo 60 to dagi yiero jatelo manitiere kod mibadhi. Nyakwaramogi mano e chal mar paro mar jogo ma bende ne riwruok noero mar uraia ne oloso godo kaluwore koda ikruok margi mar luto ombulu kata paro ma gintiere godo e kinde ma bende koro gichimo debe chieng' tich ariyo mar juma manyien. Nyakwaramogi kawo kamano.